Achiel kuom 10 point agenda go ne en accountability. Mako jok mane nego ji ndalo mane Azimio dhi e ng'anyo cha. Ne en compensation ne victims. Sama wuoyo kodi ni, pod akedo ne victims ma 207, 208. Nyaka joluo manong'ad nyange ma duong' mage chuo luo manong'ad nyange gi chupa. Aseyudo nyaka judgment, nyaka decree. Pok ochula nyaka kawuono. Gin e sirikal. Mago yawuot luo, yawuoyi ang'wen manong'ad duongegi. Kata joma noneg ndalo mane Azimio odhi e ng'anyo ka. Nowach e 10 point agenda cha ni ibro chulgi. Jogi pok ochulogi Fred. Polise manonego jogegi. Jogi pok odonjnegi. Anie doho gi Baby Pendo, nyathi ma ja dweche auchiel. Mane polise ogo wiye gi rungu botho, wiye obarore. Polise katemo luwo luw polise go mondo odonjnegi, to DPP biro golo moko, oweya mana gang'wen, nasemako 12. Sani kodong' ang'wen, aboro golo. Ok wach wechegi. Koro ng'ama timre kamano, ka koro ma basic, matindo tindo, ng'injo ng'injo mano onego bed ni isetimo, mok dwar bura, emotami timo. Mano e ng'ama gidil go. Ne gi sign ba Ruto ondiko kacha bo sign, ba Raila bende kacha bo sign. Secgens mag party ariyo go osign. Gik mondik e kalatasno pok o implement ga. In sama magi pok obedo ga implemented gi, iwacho ang'o gi ng'ano? Gima nyaka wawach en adier. Ayier jakom osetemo ndi, osedok chien mang'eny. Ose concede, mano adier. To concession mare motimo ga ni, kodok ga chien ni, to ji ndikre ga i. To gik mindikoga gi ok timi. Ok nyal bedo ni sani bende template ma ji doke en mana timo the same thing. Mae e kuma iwacho ni aa, wan gi katiba mowacho kaka jopiny onego bed ni dak. Wan gi katiba mowacho kaka rais onego bed ni tiyo. To osetame. To katiba no boyie nonyalo gwe tawo. Emomiyo apenji ni kok twak to kare watim nang'o? Ka ok twak otamre. Wan gi katiba, joluw katiba. Mane otim nang'o? Ratiba ma, ratiba en achiel mar Kenya. Rais koparo obet kanyo obed abeda. Joma dwa nowuog ka an bende, wamed ameda ng'anyo. En ratiro marwa. Koro ji ogore To sama agoya. sama wang'anyo ni, sama wacho ni ji ogore no, koro iwacho ni en rais ok onego oti gi katiba. Ogo agoya ji. Nikech katiba, wang'iyo katiba to owacho niya, gima onego bed ni iwacho ilando ne jopiny en niya, sama adhi e ng'anyo kaka wuod Alego, en ratirona e katiba. To kuonde madhi ng'anyo bende, ondikna ang'eyo kuonde monego bed ni adhi e ng'anyo, kuonde mok anyal dhi e ng'anyo. Mano ratiro mara. Koro an kata ka en ratirona, kaka en dwacha ni pile pile kachiew gokinyi gima abiro ga timo chakre kawuono en ni mondo ane ni adhi ng'anyo ni Ruto must go. Mano ratiro na. Ok wadagi Koro, Willis. Gima koro wapenjo gima en wacho niya, ni ing'e an maber amed ni kok en ng'anyo, twak ema to en nyiso- lweny. Ah, ah, Koro kok twak, gima onego iwacho ni koro en gima onego lweny. ikwer en niya, kok en twak to ji oluw katiba kaka dwarore. To e katiba no, nitie joma nigi ratiro margi mag ng'anyo. To dong' oseteme ding'eny to Koro ema waseneno ka nyisi katiba niya, ni ok an luwre adhi e yo adhiya mbele maler. gi ng'anyo kaka ng'anyo ga. Polis omed mana go ji. Polis manego ni adwa kwayi Trevor ni sama ibet kaendi ni ka polis ogoya aketho ng'anyona e yo mok oluwo chik. Adwa ni gima iwacho ne jopiny en ni polis akweri ji nok owinjore neno iti gi katiba we ketho ng'anyo mar Willis ma en ng'anyo mamuol. Walando pile to Ema pod ji nyisi, pod ema hinyore nyisi, mano kendo gima ji onego pod bed ni tho. ilando to ok onego bed ni koro inyisa ni Willis nikech koro ni ogoyi koro katiba ni ratiro mari mar katiba cha koro kete thenge. Ka yo achiel ok ti to dong' iluwo machielo. Ema penji ni ka ok en twak.